koro oyudre kama tek wabiro bedo kwa nyisi gimomiyo. Kopogore gi mano, Standard bende koro oketo romo mano e kind jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla kod spika mano mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula ma bende noromo. Gindike kanyo dibed ni united by fear factor, dibed ni giromo kaluwore kod luoro ma bende nitiere kindgi ahinya nyaka luwore kod weche mago motenore kod siasa. Chieng' tich ariyo wajabedo gi jafwambo marwa Betty Akinyi. Betty rokin machiegni. Erokamano Sharon. Ichiew makare? Achiew maber ahinya mak mana in. Amna achiew makare moro mar chopo ka mano mar mondo mi wakele nyikwa Ramogi Jwang' nonro mar gazet. Aparo ni wachaka na gi Daily Nation. Daily Nation ni thor wach mare ma ng'ato nyalo penjo ni to kara ang'o matimore ka Francis Atwoli. Nang'o ni en a man under siege. Nyakwa Ramogi Jwang' mano emwachak godo. Nitiere Milome Betty ma bende odiochieng' manyoro duol mochung' ne chuk dare pacho ka nooro. Ma bende koro giwacho ni gibiro bedo ka gichungo omenda ma bende gisebedo ka gichiwo ne duol mar kotu. Wiera ni omenda makamago gisebedo ka gineno nok ti godo e yo makare. Hapa ni nyoro ne waneno ka jata tije mano wanyawacho jata tije mochung' ne duol mochung' ne kembe mag chuk dar. Nyoro nogolo Milome kowacho ni koro ochungo chenro mar chiwo omenda mosebed king'ado osara mar chuk dar ma koro osebed ka ichiwo ne riwruogno mar kotu. Tapani gimomiyo nowacho no ochungo chenro makamano en nikech kaka owacho ni oneno ka gima chal ni omenda ma osebed king'ado jotijegi ok osebed ka itiyo kodgi e yo makare. Nikech otemo wacho ni apani no miyowa kwan statistics mag jotich mag kembe chuk dargo to wacho ni ginyalo romo 1.3 million. To jogi osebedo ka ing'ado gi omenda ma kinde ka kinde kioro ne riwruok mar kotu. To owacho ni kotu chal ma ok osebedo ka tiyo godo omenda gi e yo makare. Nikech king'iyo kata wanyawacho ni ngima chuk dar gine jomoko ma apani osebed ichulo gi omenda matin moloyo. To kwang'iyo lokruoge ma duol mochung' ne kembe mag chuk dar gi osebedo ka timo, achiel kuom gi en rango ni to ere kaka inyalo med chuk dar osara. Manyocha owacho ni odwa ni ochak chul chuk dar go osara maromo 30,000 e dwe ka dwe. Koro apani magi to achiel kuom lokruoge ma kolo duol ni koro dwa chako neno ni otimo. Kendo nowacho ni odhi chako nono gimomiyo omenda gi riwruok mar kotu ok osebedo ka tiyo godo e yo makare. Momiyo koro nochungo chenro ni onyiso kembe mag chuk dar mondo ochung chenro mar ng'ado e osara omenda ma osebed ka ichwalo ne kotu nyaka chieng' notiek timo nonro mar ng'eyo to ere kuma omenda mag jogi osebed ka itero to osebed kitiyo kodgi e yo machal nade. Koro Sharon magi gik ma pod wadhi medo luwo mondo wane ni to tok nonro ma koro idhi tim kod duol mochung' ne kembe mag chuk dar ni ang'o ma kendo dhi nyiedhore weche makamagi. To kendo Milome makamano na gichiwo odiochieng' manyoro mago mag kembe mago mag chuk dar mago mag ji giwegi Nyakwa Ramogi Jwang' motelnegi kanyo kod jata chenro margi mong'ere kaka Fazul Mohammed. Mano kembe mago mag chuk dar mantiere bwo riwruok mong'ere kaka Private Security Regulatory Authority. To kembe go ng'eny milion 1.3 to gisebedo ka gichiwo omenda mano ne riwruok mar kotu. Kopogore gi mano en mana achiel kuom gibeti. Mar ariyo bende nitiere dwaro mano mar golo Francis Atwoli e kom. Ing'ino osebedo kotayo riwruok mar jotije kotu kuom thuolo mar higni 23. Nitiere bill kata mana paro moro ma bende nochwal mong'ere kaka Labor Relations Amendment Bill 2024 madwaro mar mondo bi ket term limit na jatelo matiyo e riwruok mano mar kotu. Akeni mano biro bedo ka timo nade nikech kotu nego bende dhi yiero e dwe mar 6 mar higani. Bana dwa wacho ni apani paro makamano bende koro biro kaluwore kod apani wach manyocha jagoro mar kotu ni benyocha wacho ayanga ni oneno ka bende pod odhi medo laro komno mar jagoro maduong' mar riwruok mar kotu. Koro apani nitie kaka jomoko neno ni Atwoli osebedo e telo ma kotu kuom higni buora, higni 30 ok gin higni matin Sharon. Monego beni koro waneno ni to waneno to onego beni tend kotu ni bedo kod jotelo mopogore opogore kata jotelo monya wacho jotelo manyien manyalo bedo ni kedo ne ratich jotije. Koro apani ma bende en paro machik ma bende wadhi medo luwo ne joneno magwa mondo wane ni to paro machik ni dhi chopo kure to be dhi chopo kuma koro idhi kadhe obedo chik kapok yiero mar
mar kotu ni odhi mbele koso dhi bedo nang'o Sharon? Mane penye maduong' Nyakorom Gajwang' paro ma bende pod waluwo ni nyaka sani ka bende aneno kata mane gazeti bende riwruok mar kotu wacho ni odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka giloso gi jofwambo kotenre kod milome ma bende duola mano mar chuk dar mag ji giwegi nogolo odiochieng' manyoro. Wan warito ponono ni riwruok mar kotu mano kotelnegi kod Francis Atwoli loso kotenre kod omenda ma bende kembe mag chuk dar mag ji giwegi osebedo ka golo negi ma bende gisani koro ginyiso joggi kik ugol omenda makamano. Wabiro bedo kwaluwo ni achiel kachiel. Wach machielo ma bende nomi pek en mano mantiere ite mano mar abiriyo. Wang'eni jod bura ma pacho ka osebedo ka dayo dho jogo eko ma bende nomi lemo mopogore opogore Nyakorom Gajwang' mago mag mbetre nantiere kanyo consuls e kinde mamoko. Wach makamano naneno komi pek e ite mano mar abiriyo ka bende koro report kaluwore kod nonro ma bende osebed ka itimo negi ibiro bed ka ichiwo jumani. Apa ni Sharon kwa ng'iyo juma mokalo no nwaneno ka moko kuom jogo jodito manyocha owal ne kombe mag mbetre ma dhi neno ni anyalo wacho ni gi represent piny Kenya e pinje mopogore opogore nyocha ida dhogi kaluwore kod mbetre mopogore opogore ma ni dhi tergi. Tapa ni koro Sharon nyocha weche mathoth onyiedhore. Apa ni ne waneno ka nitie moko kuom gima bende ni wacho ni ne ok gisomo malong'o kaluwore kod kaka dwaro mag telo aina ni ne nyalo dwaro. Koro apa ni lipod ni makoro jod bura wacho ni gidhi golo lipod ni jumani. Apa ni wadhi rito neno to lipod ni koro dhi yango nango to wadhi rito neno to jomoko manyocha oyud ni okosomo e rang'iny madwarore mar bedo jambetre to idhi tim gi nango, idhi wegi mondo gidhi mbele gi tich mar mbetre ni koso report mar jod burani dhi keto gi kama nade. Koro apa ni warito neno to ka bende ni ka ponono ni bochwal report ni ne jatend piny William Ruto odhi puodhe kaka en no koso odhi timo nang'o Sharon. Koro ma bende apa nen gimoro ma warito neno to report mar jok manyocha owal ne kombe mag mbetre gi dhi wacho nang'o ewi jomanyocha walgo. To nonro makamano osebedi ka itimo Nyakorom Gajwang' kod kamiti mano mar od bura mochung' ne weche mag lweny kanyakla kod weche mago matimore e pinje maoko. Kata kamano kaluwore kod nominees mago jok manowal madirom 27 anno ka duol mochung' ne weche mag mibadhi EACC bende no flag off kata mana na ginyiso ng'ur margi kaluwore kod ji adek ma bende nowal. Ineno kanyo mana en deputy governor kata na jalup governor e county ma Kisii mano mung'ere kaka Joash Maangi. Bende ntiere mane en speaker mano mar od bura mano mar Turkana mung'ere kaka Ekitele Erastus ma bende nowal kaka permanent representative mano ne United Nations e New York. Kopogore gi mano bende ntiere Baringo Assembly speaker kata mana speaker mano mar county assembly ma Baringo mano mung'ere kaka David Kiplagat Kerich ma bende nowal ne mbetre mano mar Washington DC. We warita nang'iyo ponono ni gibiro bedo ka gimiyo maino weche maket kod magi. Achiel kuom jogo eko ma bende nowal ne mbetre ne en piny DRC. Ema ne yudo ni notimo klas 12 bang' mano. En chopo bane klas 12 Sharon. Onge gimoro amora ma bende notimo en mana gi stesende logo mokende. Enotimo hala. Enotimo hala. Koro apa ni onego bedni lipota inani nikech kinde mang'eny bose bedo ko wacho ni EACC is a toothless dog. Tapa ni koro kanyo EACC owuok komo ochiwo report ni nitie moko kuom jogi manyocha walgi ma itudo kod weche mag mibadhi Sharon. Apa ni ma koro en gimoro monego bedni piny owacho kata tend William Ruto nikete maino ing'eyo to joma nyocha itudo gi weche mag mibadhi gi ginyalo ponono ni nyalo golgi e kombego mondo omi kombegi ne jomoko ma wanyalo wacho ni the deserving Kenyans mondo titijni Sharon. We warita nang'eni gwenge mago makalu Nyakorom Gajwang' bende nantiere jogo eko ma bende nowal mano moriwo mane en senator e county ma Kisumu mano Fred Outa ma bende nowal ne mbetre mano mar piny Misri. Wach machielo ma bende nokomi pek e nyim gazet mano mar Daily Nation ntiere kar dak moro mong'ere kaka Nakuru Free Area mantiere county mano ma Nakuru ma bende BIM osebedo ka thago jodak makondo osebedo ka kelo negi achiedh nade. Wach makamano mie ite pek e ite no mano mar adek. Nantiere wach ma bende jatend piny Kenya nowacho odira ne ka bende nowacho ni kapo nono ni le mano mar bungu okelo ni hinyruok mitho ni chulo siling 200,000 nowacho ni gisani dhi bedo kichulo siling 5 million. Wach ma bende osebedo ka kelo paro mopogore opogore. Kata kamano beti wach mantiere ite mar adek ne di wach nang'o. Apa ni nyocha waneno ka jatend piny nyochopo e gwenge mag Laikipia East kama koro noyango chenro mar neno kaka inyalo chak chul jogo manyocha ponono ni nyocha gine le mag bunge
gi nyocha hinyo kata jogo manyocha jogo manyocha nomonj gi le mag bunge ma nodhimo owito ngimagi. Koro nyocha ochako chenro mar chulo wede jogi. Tapani ma en gima ber nikech kata ka wang'iyo pinywa makaluo e gwenge mag Akingli yo Kisumu apani en Kisumu West kocha waneno ka bimbe thoro kinde ma kinde monjo jowa kendo gichamo cham ma jowago opuro e puothegi. Koro apani chenro manyocha jatend piny ochako mar neno ni ochul jowa kaluwore kod apani midhiero kata kaluwore kod midhiero ma le mag bunge gi kelo ne jowa apani en gima kare nikech monj e kind le gi dhano apani en gima koro sani aneno ka kinde mang'eny osebedo ka en gima nyiedhore ahinya. Koro weche mag chudo no to en gima apani nyalo bedo ka resruok matin ne jowa. Nyalo bedo resruok to kata kamano oganda osebedo kata mana ka ng'uor. Naneno kata mana mbui ka bende oganda wacho ni wan bende chulwa kaluwore kod cham ma bende bim kata bedo ng'er kata bedo le mar bungu moro amora nikech kata mana gwenge aparo ni mag Nyakach bende nitiere kata mana kaka Rao kata mana Repe bende osebedo kata mana ka monjo oganda maketho kata mana cham. Kik rit ni ng'ato tho mondi ni ok imiye siling milion 5 miya anyuola nego bedo kata ni jok maketho le kaka wach ni gwenge mag Nakuru Kingli kaka isewacho mosebedo kata mana ka ketho cham. Aparo ni bende jokanyo nego bed ni chulo kosi neno nang'o gi wang' jafwambo. Onego bed ni chulo nikech ing'e ni japur to kosepuro omenda motiyo godo e pur Sharon ka koro idwa nyise ni koro nyocha koro le awach kata ni koro kaka nyocha bim koro omonjo puothe jowa kata jopur ma Kingli mo ochamo cham duto ma nyocha jowa opidho to mae cham ma iyudo ni jowa moko tero e chirni ema giyudo godo omenda ma ginyalo konyre godo e yore mopogore opogore kata chulo kata omenda moko mag fees. To koro sani yudo ni bimbe odhi momonjo puothe gi ochamo cham gi duto. Koro apani onego bed ni ing'iyo kata bad migawo motenore kod weche mag rito le kata bunge kod le mag bunge onego bed ni ng'iyo keto chenro makare mar neno ni ere kaka ochul jowa ma ponono nolalo chamgi kata jowa ma ponono ni wito ngimagi kaluwore kod monj mag le mag bunge Sharon. We wangi kako kang makamano biro bedo kadhi nikech kinde ka kinde osebedo kata mana kiseyo apisas mago kaduol mano mar KWS. Wach machielo beti mapiyo piyo ma bende no mipek ma bende ang'eni bende nwa menyo kata odiochieng' manyore mbui magwa otende kod tuke mosebedo kadhi nyime mago mag drama festivals mago tuke mago mag 62 ma bende norumo e county mano ma Embu. Aneno ka mbalariany mano mar Mount Kenya bade Mathika wacho ni gin joloch e tuke mag makamagi ma bende koro ni tugo e skul noero mar nyithindo manyiri mong'ere kaka Kangaroo Girls mantiere county mano ma Embu. Apani manen gima ber sana nikech wang'eni e tuke makamaendi kata milongo ni drama festivals gi kaendi kuma rowere medo nyiso were magin godo kata talanta magin godo. Koro waneno ni e rang'iny mar anyalo wacho ni e level mar university waneno ka Mount Kenya University te mano kawo loch mar bedo overall kata joloch overally e category mar university. To kwang'iyo picha kaendi Sharon waneno ni Kisumu Girls mano sikund nyiri ma Kisumu Girls bende no yudo loch iwacho ni category mar CBC item category kuma bende ne ginyise lony margi e weche mag talanta. Koro apani ma en gima kare. Alafu bende kwang'iyo kaendi to waneno ni mano jatend migawo mar weche mag somo Ezekiel Mashogu koro wacho ni oneno ka odhi keto achuna weche mag tuke aina mag drama festivals gi nyaka ketgi ei chenro mar somo mar CBC. Koro apani ma en gima kare kech wang'iyo kaka sani piny dhi Sharon. Waneno ni talanta sani osetero jowa kata nyithindwa kuonde mopogore opogore osetero ge pinje mopogore opogore. Koro apani chenro mar menyo talanta mag rowere mantie skul ni Sharon en gima ber kendo en gima kare nikech nitie jowa ma bende yuto margi giyudo mana kuwuok e talanta kata were magigi. Koro apani en gima kare Sharon. Adiera makende kendo puoch gi pak nyakorom gajwang' ne jogo eko bende no nyiso tuke makare nanno kanyo skul sekondar mano ma joma nyiri neno tipo gi kanyo ka giting'o simba margi kopogore gi mano bende no skund primar mano ma Westlands gimbende na giyudo top play e weche mago mag CBC kanyakla kod skund sekondar mano ma Wajia iwacho ni Wajia High School gimbende na giyudo iwacho ni best choral verse mobedo sponsored gi KRA yude kanyo nyakorom gajwang' poch gi pak
ne skunde duto ma bende notimo makare e penj makamago. Kopogore gi mano beti mapiyo piyo bende wang'iane na ite mano mar abiriyo. Gavana e kaunti mano ma Kisii Simba Arati bende koro nochopo e nyimo kwach kicho odiochieng' manyoro kotelne kanyo kod okil kamaloka mare mano gavana e kaunti ma Siaya James Orengo. Simba Arati wacho ni ngimane nitiere kinda kuru gasumbi. Wacho ni his life is in danger. Ka bende liekre ni nitiere ripode moko ni dwaro make gi okwach kich mane kaunti mano ma Kisii. Wach makamahero naneno komi peke ite mar abiriyo. Hapa ni nyoro bende nwaneno ka koro gavana ma Kisii Simba Arati nyoringo ka DCI mane log tich ma DCI kowacho ni ngimane ni kama rach kaluwore ni nitie jomoko ma osebedo apani ka buogo ngimane Sharon to wacho ni jomosebedo oseyudo malingling ni jomosebedo ka temo buogo ngimane gi gin achiel kuom apisas ma bende tiyo mana ka DCI ni koro apani nen gima kare ni mondo ochop kacha chande mondo ndik dhoge chonchon nikech kinde mang'eny wasebedo kwa neno ka chal ka gima nitie lawruok moro ma bende inyalo wach ni en lawruok ma en kisiasa nikech Simba Arati to waseneno ka chal ni jomoko pod temo lawe kata obedo ni sani koro nyocha osebedo gavana ma Kisii apa ni jomoko bende Sharon nyaka be nitie jomoko ma ok mor kod tend Arati e kaunti ma Kisii kocha koro nyoro no chopo kod okinde mage ma achiel kuom gima bende nen gavana ma Siaya mano James Orengo mar mondo ondik dhoge kata awach ni ondik dhoge kata oter report ainano ni ngimane oneno ka ngimane ni kama rach kendo nitie jomoko machal ni itiyo godo mondo oket ngimane kama rach obuo ngimane koro apani mam bende wach ma pod wadhi medo neno to odhi bedo nango DCI bedhi kawo wach ni e yo makare to bende odhi timo nonro to magi jomage ma osebedo ka siko buogo ngima Simba Arati koso kesa inani dhi chopo kanye Sharon ang'eni mano bura ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono ka bende gavana mane kaunti ma Siaya ma bende en okil kamaloka mano mar Arati wacho ni Simba Arati men gavana e kaunti ma Kisii osebedo ka yudo mayot ahinya nyaka luwore kod telo mare ndika kanyo gidho liech ni osebedo koyudo constant harassment intimidation and persecution koro akene nango matimore kaunti ma Kisii wasebedo kwa neno chochni makoni kod kocha kaluwore kod paro mopogore e kind jotelo ang'eni ma en wach ma bende waluwo ni machiegni Nyakorom Gajwang' makelo kata weche manyien otieno manyoro kanyakla kod okinyi makawuono bende e ite mar auchiel aneno tipo mano mar jatend jotend migepe pacho ka Musalia Mudavadi bende koro ndik kanyo wacho ni it takes gamble in a mega plan mano kaluwore kod chal mare mano mar siasa kako osebedo ka evolve wacho ni lokruok mage mag siasa kako osebedo kotimo ng'eni Musalia ni nobedo CS kata mana jatend migao ka entiere jahiga 29 mane higa mar 1989 to bitani no ka ite mar auchiel ni onyisa kaka Musalia kaka chakre higano chakre tin mare chakre obed higa 29 nyaka sani kako osebedo kolokore weche mag siasa nyaka sani apani kwa ng'iyo ngima Musalia Mudavadi e paw siasa ni to wanyalo wacho ni chal ka gima osebedo ga ka wanyalo wacho ni osebedo gi anya wacho ni en good luck koso nango Sharon kecha ka Musalia Mudavadi no donje telo ko jaigni 29 mano kapod en rawera to nyaka sani Musalia Mudavadi pod nie loch ma Kenya Kwanza sani to kinde ma wasebedo kwa neno kata ni Musalia Mudavadi osebed ka imiye moko kwa mwanyalo wacho ni migepe mani gi teko ahinya pacho kaendi sani koro nyocha koro oyiere kaka jatend jotend migepe chien kucha cha wange Musalia Mudavadi nen jatend wanyalo wacho ni migao mar omenda kata mano finance ministry koro waneno ka chal ka gima iwacho ni otemo gamble gi maja mano nyocha idwaro koro iwacho nango duond bura mar ANC ni mondo onywandi ei duond bura no mabende noyie mar UDA to wange maber ni chien kacha chande nitie jotelo moko makoro sani nikech Musalia Mudavadi to sani ok en jatelo mar ANC nyocho osegwetao mwacho ni koro kaka nyocho yiere bedo jatend jotend migepe okonya medo dhi nyime bedo kaka jatelo maduong' burano mar ANC manyocha kacha cha koro nigi jotelo mamoko to jotelo mamoko gi waneno ka koro chal ka gima giyware moko dwani odonj giyiere kod Musalia Mudavadi gidonje UDA giban piende gidonje UDA to moko bende nyochung
kowacho ni oyo ok wane ka wadhi donjo e UDA. Koro apani ma koro gima pod wadhi medo neno to bende gidhi yiere nikech Musalia Mudavadi to sani kata odoko mana ni ok en jatelo e ANC to pod wanyalo wacho ni pod en gi duol mar pod onyalo wacho weche mopogore opogore e wi chamano to koro wadhi rito neno to dhi bedo nade. Mane penjo maduong' bende kora mana achiel kuom gi mano Mboko Milemba ma bende en jagoro mongirore e duol kata mana duond bura mar ANC owacho kanyo ni en gi geno kineno kora mana kanyo wacho ni en gi geno ni Musalia Mudavadi biro gocho ne simu mar mondo mi onyise chenro ma bende entiere godo nikech Musalia to noselando ni ANC oseriwore kendo osekare mano mar turo duond bura margi mar mondo mi gidonj e UDA. Ford Kenya to wacho ni oyo sani podi weuru matin. Kopogore gi mano bende wang'e ni kopogore gi bedo jotend migepe pacho ka be en jatend migao mochung' ne weche mag limbe mago mag pinje maoko. Nyaka sani osebedo kwaneno kotimo kisera mano mar ombulu bende ne jatenda kweth mano mar Azimio Raila Odinga e koma mano mar AUC. Mabende apani koro nyocha osemiye teko mathoth pacho ka kendo apani koro nyocha oganda bende koro chal ka gima nyocha osechako mor kode nikech ka gineno ka koro jok manyocha ok osiro dwaro mar Raila e yore mag siasa kore masani owuok oko ka kedo ne mano jatend duond bura mar ODM Raila Odinga yudo komno mar bedo jakom mar ANC. Koro apani Sharon ma gimagi gin weche ma pod wadhi medo rango to moloyo maduong' apani makoro gimomiyo meny wach Mudavadi ahinya eni idwang'i to wang'ni bende pod odhi bedo kod wanyalo wacho ni lak ma osebedo ga kobedo godo e weche mag siasa bende odhi yie mondo bende joma koro sani otelo ne duond bura mar ANC bende gidhi chopo e winjruok mar neno ni gibano duond burano mondo gidonje e Azimio e UDA koso dhi bedo nang'o Sharon. Mane penjo maduong' bende ang'eni nitiere jok ma work hard nitiere jok ma work smart dibed na work smart chakre higa mar 1989 nyaka sani kapod nitiere weche mago motenre kod siasa. Aparo nego bed no somo ne jotelo mamoko bende kaka osebedo kara mana kutiyo. Beti kapok odhi gazeti mano ma The Standard machinglo moro bende naneno ka gi wang' jafwambo akeni machinglo kara mana katun mantiere ite mano mar 17 ini nene yo machal nade. Aneno duka moro machal ka gima ntiere ugai mar obilo bedo kanyo nyisa kaka nene gi wang' jafwambo. Apani machinglo ni to otenore kod milome manyocho gai mar obila Jafet Kome ogolo kowacho ni koro lakteche ma osebedo ka ng'anyo osebedo ka timo gino e ataro mar chik ka bende girocho chenro moko mopogore opogore madhi nyime kata moko chenro mag thieth bende e thoth osiptande mekwa ma pacho kaendi. To koro kaendi waneno ka ene ma koro ochung' e gimoro minyalo luong ni booth moro mondik ni police the service. To kwaseneno kondike ni police the service tiende ni obila koro ok ti tije kaka dwarore. To waneno ni ma chalo laktar ma bende ochung' kaendi to Jafet Kome nitie booth no tiende ni obila nyaka bed ni nitie kaka gitemo rocho ratich lakteche mabende kwang'iyo weche mag katiba oyiene ng'ato ka ng'ato mondo obag ng'anyo pacho kaendi. To koro kaluwore kod milome mana Jafet Kome ogolo to chal ka gima koro otemo nindo e ratich lakteche mar bago ng'anyo pacho kaendi. Koro edi service mwaneno ko obaw gimoro maduong' kanyo mondik ni police the service to iwacho kaendi ni lawful picketing is unlawful. Koro ere kaka lawful picketing chak bedo kendo unlawful Sharon. To photocopying bende kanya keni mano photocopying no timango daktari tino kanyo oseng'anyo muol nikech wang'ini lakteche pacho kaja kor Mgajwang gisebedo ka ging'anyo kuom mohewo thuolo mano mar dwe achiel odiche manyoro bende nano ka kane gilando ni chakre saa 3 mar okinyi ma kawuono mano riwruok mar lakteche mano mar Kamlo nitiere kuko kanyakla kod KMPDU gibago ng'anyo mano mar tipo wang'e na kaka ng'anyo makamano biro bedo katimore. Nyakor Mgajwang ko yudo thuolo e gazeti mar The Standard ite mogik bende nitiere romo moro ma bende no bagi e kinde ma bende koro iwacho ni jotije mag piny owacho bende ok bi bede kimedo osara. Piny owacho temo kungo yore mago mar neno kaka itiyo kod omenda. Beti hanno ka saa achiel oseromo gi dakika 2 wang'i mana thor wach achiel mane gazeti mar The Standard bang'e walor nonro mar gazeti Standard to koran noko chiwo tipo kanyo mano mar jalib jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kanyakla koda speaker mar od bura mar National Assembly iwacho ni united by fear factor wasebedo kwang'eyo ni gwenge mag Masawa ng'o matimore gwenge mag Imbo mar piny Kenya bende waneno rakruok mar Natembea kanyakla koda Wetangula dibende ang'o matimore ka
ne giromo odiochieng' manyoro. Kwang'iyo gimomiyo Standard omenyo ji ariyo ma gin jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza ni, to wayudo ni to moloyo kwang'iyo Moses Wetangula, spika mar od bura mamalo, apani nyocho bedo gi rakruok e gwenge mag apani en gwenge mag Kitale kuma ne giromo gi Natembeya to e romo machielo to apani nokobedo makare, nwaneno ka lweny nowuok e romo no. Koro apani gimomiyo omenya ahinya koket nyaka jalup jatend piny e bathe kanyo, bende wang'e ni nitie kaka monj mag koni gi koni osebedo ka goyo jalup jatend piny mano Rigathi Gachagua e gwenge mag Masawa kocha chande. Waneno ka ywaruok moro chalo ni mienjo e gwenge ariyo gi mago gwenge mag Gimbo kod gwenge mag Masawa. Weche mag kingship Sharon ema temo nyiedhore. King'iyo gwenge mag Gimbo, Natembeya bende chal ka gima koro temo soro tiende mbele kowacho nang'o ni en bende opani nyaka beni oneno koromo, to apani en revolution moro ma waneno ka chal ni dhi timore e gwenge mag Imbo mag Kenya ka koro pile ka pile wang'iyo nwaneno ka spika mar od bura mano Moses Wetangula ema thothne ni nyime kata ema thothne represent dwach jopiny mag Imbo mag Kenya. To sani koro Natembeya chal ka gima temo tungo mesano. Owacho ni ambende kumuparo ni urome ni ambende aromo. Koro apani ma en lweny ma wadhi neno to odhi bedo nade. Koro apani ma en gimoro machiel ma koro keto Rigathi Gachagua kod Wetangula kamoro achiel ma koro chal ka gima ginyalo bedo piny mondo gineni to koro siasa ma pacho kaendi gidhi riembe yo machal nade. Ka penj maduong' en ni dibed ni luoro mar weche mag siasa bende ma koro kelo gi kamoro achiel Nyakor Gajwang' kaluwore gi romo margi ma bende ne gitimo chieng' tich abich mano mar juma mokalo. Bende poch gi pak ne jang'wech marahuma e pacho ka mano Hellen Obiri ma bende noringo mo oloyo ng'we mag Boston Marathon mano ng'we mag 128 ma bende notugi odiochieng' manyoro. Beti gi wachni mogik kotieko debedang'. Apani wachna mogik Sharon en mana pod medo jiwo jowa oganda nikech nyocha Sharon nyocha kawo rusa matin to kana dhi dala to nadhi marango chenro mopogore kaka mag neno ni to weche mag pith kata weche mag komo dhi nade. To sani koth chwe mang'eny bende wang'e maber ni sani nitie kaka oula bende koro oserocho kuonde jowa kata counties mopogore. No aneno report mar Red Cross kawacho ni counties 14 sani nitie kaka oula oserocho ngima jopiny. Koro anyalo kwayo bende jowa ma ponono ni nitie e kuonde ma oula hinyo rocha ahinya, gwenge mag Nyando, gwenge mag Kapuothe be nyocha waneno ka oula bende oserocho kuonde dak mag jogi. Anyalo temo kwa jowan mondo koro waneni wadhi e kuonde jot ma ponono ni piny owacho mag counties mag 10 counties oketo mondo waneni wayudo resruok. Kik warit mondo walal ngima e yo mar oula ni walalo jowa e yore mag oula ma koro sani okwako piny ma Kenya kaendi. To bende ne 10 counties magwa onego beni giketo chenro makare mar neno ni ere kaka ireso ngima jowa makoro sani koro ywak nyocho sewuok Sharon kata kwang'iyo yo karachuonyo kocha chande bende jopiny ne ywak ka giwacho ni koro gin ngimagi nitie e kinda kuru gasumbi kaluwore kod oula marocho ngimagi. Koro mondo ne 10 counties waket chenro makare. Red Cross bende nwaneno ka timo maginyalo mondo gichiw chiemo kata kony mopogore. Koro wanywand teko wagi kamoro achiel ne jowa mantie kuondegi waneni wahepo kata wakwepo weche mag oula gi kik roch ngima ahinya. Wadhi kuonde jot ma counties oketo to mondo ne 10 counties watem neno ni ngima jowa oresi. Erokamano ahinya. Bende gima sebedo ka penjora kaka jafwambo en ni ka skunde oyawo jok mosebedo ka jote skunde gibro bedo ka gitimo nang'o. To nikech aneno ka koth pod chwe naneno ka duol makoro chal mar kor lwasi nowacho ni chakre chieng' tarik 15 nyaka 18 koth pod bedo ka chwe. Kawuono chieng' tarik 16 koth mapek pod igeno e kind thuolo mano mar ndalo ariyo mabiro. Beti agone erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Erokamano Sharon, amor. Erokamano ahinya. Nyakor Gajwang' mano jafwambo marwa Beti Akinyi ma bende naneno godo gazede okinyi makawuono. Gazede pod nitiere ka mamoko ma bende pok waneno. Kinyo gazet mano mar Daily Nation kanyakla kod Standard nitiere thor wach ma iye. Okinyi makawuono Standard loso kotenre kod Financial Standard weche motenre kod omenda. Daily Nation kinyeo gazet ma Daily Nation ite ma iye nitiere weche motenre kod thieth e DN2 Healthy Nation. Wakaw yo matinya Nyakor Gajwang' aduoge twak e cheno mar mbaka oromo wang'e na chal mar piny Kenya. Moko kuom weche ma bende wakilo ni nonro mar gazet wabiro bedo kwa mulo e chala mano mar piny Kenya. Welo host chopo wakaw yo matin kik di mabor.